Hom me hino Brian. Hino Brian. Koro aluongi he itimo ang'o? Eh? To an gi wach achiel min Brian. Nyaka ne wabi e town ka. Igwenya e wach mar mogo. Eh? Wach mar mogo, Eh. wapando mogo. Brian to osedhi nodhi skul next week dong. Eh? Ka Brian onene ot ka, nwatedo mogo kilo 2 ndalo 3. Eh? Sani akelo mogo kilo 10. Ichak itiyogo mana ndalo 3 nang'o? Mogo na kilo 3 kilo 10. Chieng' mane mana anyiewo mogo. Chieng' mane mana anyiewo mogo min To Brian. dong chieng' cha ne jodala ubiro ka jodala ugwelo 17. Ma min Sidunye ni ka, min Brian, Sipondi ni ka. chieng' no nakelo mchele. Donge nakelo mchele. Michele ne giwacho. Achaka amedo gi budho. Eh? Michele ne giwacho ni ok gidwar, ne gidwaro kuon nyaluo leo. To kare obudho nodhi kanye? To budho dong pod nyocha to madhi e nyuma mane. Hey, min Brian, ma otaon. Ta an onge min ng'ato. Taon onge min ng'ato. Yana akweri. Min Brian akweri. Ibro oriyo kech. Kik ari kech, an kech ok adwar kech, kech ok adwar. To olielo omag majote. Awinjo ni ogwe oneru. Ati otimo ang'o? Ogwe eneru e liel seriously. Ogwe. Eh. An pok Ni awinjo wachno. obudho gi itimo neno. An pok awinjo mari, awinjo gi kuom. Ha? An pok awinjo. An donge wayu onono nyiewna pat pat. Wanwa. Eh, wa ayu nono osenyiewna pat pat makwar. To dak nikona. Ang'i hizi nade? Ha? Ata adwa dhi kamoro. Oh, igi idongo. To makoro iwuok ni. Eh, idhi budho maromo nade? Ok adhi budho. Adwa dhi adhiya sani to adhi duogo mana ok abudh. Ka haka awuono ayie. Dhi ya idhi nyaka e bura manyote pok idhiye. Ang'o momiyo kawuono inyiera ka pile pile titang'o? Ai, in ko oweni thuolo ti complain. Eh? Ok adwa chopo nyaka kuma nyathi nyamera nitiere cha. Ing'e ni pok nanene ga nyaka Ko nitiere. koro ineno o fi ilimni, eh? Eh? Bo osno no ogweyo ojaode ogwech ma chieng' moro nabiro gweyigo. Agoni ombaka mamit to ok idwa wuoyo koda. To koro awuo kodi awach ni wach mane? Ng'ato ka goni Pi mbaka mamit. imna kata owach mane uwacho e bura. Bura to ne wawacho wach maber to nonego bed ni wadok. Brian. Brian, ibiro duogo ot kaka ang'o? Ba dongi dwaro pes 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 timo penj. Eh? Dongi dwaro pes timo penj. Pesa mane amiyi school fee. Dong na anyisi ni kaw 300. Imi headmistress. Ba dong nokawo mano nokete pes chamo lunch. Ka idwaro pes timo penj koro an aduoka an onge koro gima datim ba. Brian. Brian, Ah. wuo ogane ka. To kiwe nyathi nyathi Eh? koko a skul ool. Ne e kaka nyathini orwakore. Eh? Ma ne long mane anyiewni. To dong sani tinde nyithindo ni e digital. In pod ine analog. Digital ma idiyogo long'o machalo dho chupa. Eh, Eh? Ok mano adiyo long. digital. Eh? Ok adiyo long dong baba dende momedore. Dhi kucho ilok lewni go. Ba koro Ah, ai ka ilew chunya. An adwa dhi kuma nakonyi. Awinjo ni omono weteugo okuodha. Kuodhi ni tima. Ni gidwa mondo achung'. Ichung' kansil. Ah, gidwa mondo achung' women rep. To dong mano dang' bed maber. Dang' koro adwa chiemo mana gojiko. Indo ema owiyi ok obunde. Koro ang'ama odichwo achung' women rep. Nindo paka ni choko ni. Mino Brian onge wach. Asewacho ni aweni thuolo. Iwe ang' kara aduog sa 2. E to grupu mar women no. Adwa mondo abedo hot treasurer. Iwuona kodgi. Sawa, ang' nawinj wachnino bang'e kaduogo. To ke sa news to chiegni romo. Onge wach be idong' kanyo maber gi nyako gi nyagini. To wacho mar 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 mogono ipar malong'o. Eh? Mogo chakre kawuono ibiro wega kigolo e mach nikech ibodha. An abodhi. In me ikelo pesa go. Ii. Ba, kata gima dicham. Ha? Kata gima dichamo. Brian, nase kweri ni we e pimo pacha. Eh? Ma ama udong' neni ka. Donge awinjo kowuok chal ma weni chenro baba. Koro donge imiya. An atedo. An atedo Brian. Ha? Ba in e mama modong' ma. Ne. Ibiro winjo matek. Ka dipo ni iduogo skul iweyo kuchocho ni biro othaga. Eh? Ko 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 kidwa to iwe ba. Nikech an koro adhi dhi chiemo kata wuok. Onge kaka daduog ka aduogo lunch. Ok Onge kata kaka dotima. ok idhi. Ok ok idhi. Donge adhi. Ha? Adhi nikech onge ai Ii. Hi hi iwe ni an neru. An an owuon wabro nyoni. He. Ba. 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 Nitakula nini? Eh? Nitakula nini? Ho ho otako hola oslap. Sasa sasa slap nitakula slap na kijiko. Brian. Ha ha abro opami. Abro opami marach. Eh? Ba in idwa pama un buogo ji chon ba. Hi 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 kon guno hi hi machae man kanyo. Koro chayanga madhi lilo. Chayanga madhi lilo riemba ni fi ok idwa miya pesa Ah, chai. ochae iole okombe. Eh? Ba anto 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 abro dala e odni aweyo kata ot. Nyathi duong' iwe ni ononyuole o Sudan. Kendo ichal mana anyalo yanyi to awe aweya. Ei, nyathi thaga maonge. Onge kata gima dachamie kucha koro ikelona. Onge kata gima damadh kata strungi miketo kanyo koro inyisa ni adhi acham ang'o? Brian, ase kweri ni ithaga. Eh, hataki mimi nimechoka na maisha baba. Eh, ibiro choka achoka. Eh. Iduong' monego idhi kata mijengo. Eh? Nyo hocha kanyo cha ikelo na ho report book mari ka. Eh? Result mari romo gi school fee. Donge like father like son. Iyudo ho marks maromo gi school fee. Da abedo ho gi teko moro. Da asoyogo ni ama anyumie nam. Ba. Adhi adhi revision. Eh? Adhi revision oko gi gosiepna moro kanyo. Nomiwa gik moko kanyo wadhi timo ka wagine. Ka wan e likizo mar school fee. Eh, koro ema Ha, wadhi revision. an iwacho wach mar likizo. Eh, Just go. just Dhi adhiya. Aya. Dhi idhi budho maromo nade? Ah, ok adhi adhi dong adhi duogo gimoro saa apar gi Likizo dwaro ni iduogo saa adek gi nus ayieni. Saa adek. Eh. Sawa ba. Eh. To in be idhi idhi bet ot ka? Ipenja ang'o? Eh? Ah, dong apenja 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 wadhi. An ambe aonge. Ah, ionge. Ambe adhi e likizo gi chief. Oh. Eh. Onge wach ba. Iwacho ni idhi e likizo. Eh, iduogo saa adi ba? Eh? Iduogo saa adi? Anyalo duogo saa ariyo gi nus. Saa ariyo gi nus. Sawa. Sawa ba oriti. Eh, oriti. Oriti. Kaka wuoth. Oh, Brian. Ikawo 20 e mesa ma kocha. Idhigo e Facebook. Kanye? E mesa ma kocha. Eh. Ifuo okaneru. Hey, ha, hello, sweetheart. Eh? Has haseriti homondi igona simu. Eh? Ang'o otimi? Eh? Atemo ogo simbi to ing'isa ni mteja. Ati sorry mano ng'a? Omondi. Omondi mane? An okagochni Omondi. Ii, iketho na credit. To onamba ni. To odong' mae onamba jaber. Atem moro, atem atem ane moro. Hey, hello, ojaber. Hat hati hati mano landlord. Ah. Pole, landlady. Eh, agocho ne ng'ato to simu o divert call. Eh, pole. Koni chal ni ogwinyo namba. Koso omino O'Brien ni odi simba. Embe oselokore mkore. Ya, koro eta ayude. Koro ayude kare na asebe niel. Koro agocho to embe ogocho na. Eh, hello, ojaber. To ichopo kanye? Ni onamba nane ni busy. Ah, oh, simba nowuok e voicemail mo odhi e earpiece. Koro ema ne problem to aselose. Ichopo kure? In machiegni ka. Eh, ichulo jaboda. Rita kanyo, abiro, abiro. Eh, abiro. Mae koro jaber osebiro. Ichung' ka mondi, ikuong ichung' ka adhi acheko lisara za rambirambi kocha mondi. Ah, oonge en anini acheko acheka gine. Onge gima luoro bi. Onge gima luoro ne. Ka nitie togo koro ne ikalo ineno kaka kalo kitompo. Dak Mathare. Ah, ok Mathare da ma ne bi bi kol ka. Bi ne chung' ka. Chung' ka nitie adwa olo pi ka bi. Chung' ka biro olo pi. Apondo. Ah, kik ipondi. Ma dho koro ineno. Baba wa nende nitie to en ga jarwata rwata. Koro we acheke mondi. Baba ujakong'o? Eh, ometho obilo matin. Eh, koro we achek mondi koro ka aduoga wadonj kanyo. Reta ne koth be biro. Eh, koth biro eh dong. Ting'na abiro. To kae to biro mana abiro. Osebiro, entie. Onge. Osewuok. Waluka. Ah, adwa mana tieko ka gini, walu alua. Eh, wadonjo gi ka. Ineno ma? Ma e odwa. Odni wagero, wathagore, wan wasombo kitegi. Pare. Ma odwa. Ha? Donge wasombo kwa kinde wagero ot.